Riwruok moko mar piny owacho mar Path, mano mar KMET kod migepe mamoko kotenore kod piny owacho ma kaunti ma Migori ochako chenro mar siro chenro mar keto mise makare e dongo mar nyithindo mantiere kind higni 3 kadok piny ka gichiwo puonj ne oganda kod kony mamoko. Jojuma miyowa maler. Nyithindo mathoth e piny Kenya ok yud arita makare e kinde ma gichako dongo, gino mamiyo ok gidongi e yono makare. Lipot yango ni atamalo mag nyithindo 38.4 e Kenya e kind higni 3 kata 4 obwongogi kata ngimagi duto ok bed kaka owinjore nikech ok giyud arita makare madwarore ka onyuolgi nyaka gichopi e higni 3. Maya simo nyithindo gibedo kata kod pek e yoregi mag somo e kit ngimagi duto. Chak support nyithindo kochakore higni ka nyathi nie ich nyaka higni 3 mondo waket migawo mar konyo nyithindo mondo nyithindo chak maber e ngimagi machon through program waluongo ni Smart Start Initiative. Because wadwani mondo glory mane wan go chon, professors mane wan go chon, doctors ma wasebedo go e Luoland mondo wayudgi kendo gi program ma wabedo go sani. Jolony yango ni midhierogi biro ka nyathi okomi arita makare ma oting'o yudo thieth maber, gago makare kod mamoko e kinde ma gintie higni 3 kadok piny. Nyathi en mwandu mondo miye mise motegno. Mondo nyathi mi omi mise motegno nyaka ji duto bed kanyakla mondo okonyre tego nyathini e yo makare kaka ngimane nyalo bedo. Koro wang'iyo ngima nyathi korka yor mar afya, korka yor education, korka yo kaka nyathi nyalo tugo. Nutrition mar mama nyaka bed maber eko nyalo ting'o ich dweche 9. Eka nyathi mobonyuolo bobedo gi kilo ma en 2.5 kadhi mbele. E okang' mar geng'o midhierogi mabiro ka nyathi okomi arita makare, piny owacho mar kaunti ma Migori kawo tende kod riwruokno mar Path, KMET kod migepe mamoko koro chako chenro mar siro dongruok makare mar nyithindo e kaunti ma Migori. Kidhi e klinik mondo mi ndalo 28 cha oyud kisechako muonyo iron folic acid supplements. Okonyo ni ndalo 28 obed ni iseyudo folate mondo mi kik inyuol nyathi mong'ol, obedo ni development mar nyathi ber kabisa. We are also calling upon the county to look at ECD policies that are there, to also look at the ECD financing, to also look at how ECD is coordinated or the sectoral representation. Apisa maduong' e migawono mar somo e kaunti ma Migori Otieno wacho ni bwo chenroni mane nyithindo koro dongo makare, gichako kod puonjo apisas maggi mawuok e migepe mopogore opogore mondo gibed kod lony e siro dongo makare mag nyithindo ma kind higni 3 kadok piny. Ka department ogolo ng'ato miluongo ni focal person mabodhi deal gi jogi nyaka piny e grassroots level. Kendo ipuonjowa weche kaka wanyalo rito nyithindo nikech sama irito nyathini idwaro ni mama ni yudo chiemo makare. Kaunti ma Migori osebedo kod kwan malo mag nyithindo mathirno ma idendo kaka stunted growth men achiel kuom gigo eko manyiso nyathi ok dong makare. Apisa mochune gago makare kaunti ma Migori Kaino Dete wach ni maromo nyithindo 35 e kaunti ma Migori mangima sani othirno nikech koso gago makare kod midhiero mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyake kaunti